jopuonjre dhi nyime gi dok e skunde. Telo mar bus park ma Homa Bay ogolo chik ne weg nyamburko mating'o jowuoth e apeyni mag kaunti no mondo kik med nengo wuoth ne jonyuol matero nyithindgi e skunde. Giwacho ni nengo ngima obembo jonyuol ma ok ginyal hinyogi kendo gimedo nengo mar mtoka. Ali Abich nigi lerni. E kinde ni ma jopuonjre dhi nyime gi dok e skunde bang' yepo ayanga mag skunde pachoka ne somo mar tam mokwongo, chenro mag wuoth thoro bedo matek kendo ma e kinde ma weg nyamburko mating'o jowuoth thoro medo nengo, gino ma bende kelo pek ne jonyuol e seche ma gitero nyithindgi e skunde ma opogore. E bus park ma Homa Bay thoth jopuonjre ne omolo ka giidho nyamburko ma gidhi gi skunde mopogore ma gisome, ka moko bende ne kowo kod jonyuolgi mar neno ni wuodhgi ma dhi e skunde obedo makare. Kendo telo mar bus park ni wacho ni ne gisegolo chik ne weg nyamburko mating'o jowuoth mondo kik med nengo wuoth gi e kinde ni. Ok aneno hali marach, aneno ka wan hali masasa kaka watiyo pile, mak mana ni nyithindo owuok dog skul, but wakwayo jopiny kata jowa wasekondo ni gik moko ni noda kik gimed ne nyithindo fare kalore gi pek ma jopiny kale. Stage kaka stage mane wang'iyo geche wagi gi jo drepa mondo watiyo godo mondo kik gi misbehave gimed ne nyithindo fare kendo kik gi frustrate nyithindo. Moko kuom derepe mane walosogo wacho ni kata odoko ni nengo mar mafuta ni malo e pachoka to ginyal yie mar medo nengo jowuoth ne jonyuol masani tero nyithindgi e skunde ma opogore kalore gi pek mar ngima gi sani e pachoka. Jopiny ywak ne ngima ni malo, koro sani bende kikwa transport monego bed ni jowuoth golo to jowuoth ywak ni gionge gi pesa. Koro wan bende wang'iyo ang'iya kaka wakonyogi mondo mi nyithindo tun skul maber. Mara ne jowagi ok omedo nicha josako wuoyo mowacho ni kik wamed ne ji fare nikech ngima tek gi ji te, gimbe gin joma ne jo hasla moa ka piny, to koro Nyasaye oting'o gi malo, koro ging'e kaka ngima ringo gi ji. Bende kinde ma jopuonjre dok e skunde ma gisome, nitie mwandu mag somo ma idwaro gigo, mwandu ma bende jonyuol ywak ni nengo gi oidho malo, ka kwayo margi ne piny owacho mondo yie odwok e piny nengo mar ngima masani koro oidho e pachoka. Atero nyathi skul kawuono, nyathina dhi Mbita High, to gharama ni malo sana, mok wanyal afford. Gige skul mwanyiewo ni malo, kwadok e transport ni malo, fee iko juu, pesa olal, pesa onge. Sirkal ong'i kaka duoko no uchumi chien, gharama mar ngima mondo odog piny, mondo mwanyalo afford. Asenyiewo books, adong' gi shopping, fee be pok adhi achulo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa weche mag